bad duol mar jodong Luo ma Nairobi ka, utimo nade mondo uket tudruok mar osiep e kind oganda Luo kaachiel kod ogendini mamoko, kong'e ni samoro gimiwachono ok gin ni joluo kende moromo tero ng'ato samoro e kom, nyaka bed ni oyude osiepe moko mawuok oko. Be otimo rombe kod jodongo mamoko kata kidienje mamoko mag jodongo mamoko mawuok e gwenge, kuonde mamoko, mar mondo ginywak lwedo dwaro mar oganda Luo ka gineno ni jaluo ni jaluo en ng'ama obidhore kendo ng'ama wacho adieri kendo ma jaratiro? Be ma timore? Mano timre kabisa, kendo king'iyo kaka ogandawa ma waluongo ni yuochewa ma wawuok go korwa kocha, wa wuoyo kodgi kendo gibende gihero kuonde ma wantie, kendo bende gihero ni wati kodgi kamoro achiel. Koro wanyisogi ni ng'at achiel ma en jaluo kichung' kendi tek mondo iyud gimoro, to kwariwre mano emomiyo chopo kama wakoni ok ooyo, guonyna toki, guonyna toka, aguonyni toka. Gibende giwacho ni yawa, kwakonyou buyudo kuom ranyisi mbunge, iyudo ka constituency ni kata mana gi wards 5, ng'eny constituencies ma Nairobi kae gi gin wards 5 5 5, to wan kaka oganda mamoko gi donge bed wayude ward achiel, to kanyo ema koro wachope kodgi to wawinjre ok en okay, kara koro ma water wuodwa nie od bura mamalo, to kuom kama unyalo yudogi, nikech wards gi be kaka nopog gi, nitie kuonde moko ma wan ema wanyalo bet, nitie kuonde moko ma joma chielo ema nyalo bet. Koro wawinjre kodgi to kama ung'enye ni wakonyu mondo uyudi, to wabende kama wang'enye to jou odake ni, jougi oriwre gi jowa to wabed gimoro achiel, to mondo ng'atwa oyudi. Koro en mbaka mwagoyo, nikech kichung' kendi to tek kabisa mondo uyud kombe milarogi, nikech kombe gi iwinjo kiwacho ni power, power ber, to power ni nitiere ka utiyo kode maber to okonyo, okonyo kabisa, nikech mae koro kama ji koro oseyudo ni tendwa oganda ji te wache, wabe koro ok dang' wawach ni wato koro wan ok wadwa wacho ni telo marwa, wabe wadwa mana telono mondo ka nyithiwa nitiere kuro to wagoye e simo ka nyithindo, nikech ofiswa mar Luo Council of Elders ni ji bire gi dwaro mopogore opogore. Nitie joma biro irwa dwaro school fees, nitie joma biro irwa wacho nakwamo Nairobi ka, nitie joma biro irwa nikech kae. Koro wabende waonge gi gimo gi agulu moro madwa golie kony to wamiyogi. Watudre mana gi jowa ma bende nie power gi ni ng'ama kama nigi shida ma kama, ere kaka dang' ukonywa mondo wakony ng'ani, to giyudo kaka gikonyre. Erokamano ahinya jaduong' Peter Ahago kuom duoko ewi wachno. Penjo pod nitiere ka. Kinde ma chien, thothne iwacho ni jaduong' ema ne luongo ji. Jaduong' ema bedo piny to kosepimo wach to ong'iyo to wacho ni awe aluong ng'ane gi ng'ane mondo gibi ane dalana kae. Iluongo ni gibi e koma mar duong' mondo apenjgi e wachni kata ng'adnegi e rieko. Ochopo nade jodongo tinde iluongo igwela gwela ni biuru kama kama, wan gi romo mar siasa, to jodongo e wi pikipiki pup, jaduong' ringo dhi kono ma ok opar chien. Ang'o matimore? Nitiere kama makosa osebetie momiyo mano timre, to nitiere kama be jaduong' kodhi to onge makosa motimo. Koro tegemea ni jaduong' ni odhi kanyo timo ang'o. Kuom ranyisi, bura manyo nitie Homa Bay ne en bura mane oting'o oganda mang'eny, to nitiere gima ker ne nyalo mana nyiso oganda gi kosiem kaka nosiemogi no, nadwa ni utim kama, direction munyalo chiwo ni timuru gima chalo kama. Mae opogre kendo gi jok ma dhi ka ker, nikech ji dhi ka ker, ji dhi ka ker mang'eny kabisa, to ker bende nyalo wuok e dalane kodhi timo gimoro. Gimodhi timo no en gima chuno ni nyaka owuogi kodhi otimo, ok gwel agwela kaka iwacho ni tinde gin giwuotho awuotha. Aa, ok onego bed ni jodongo wuotho awuotha. Jodongo gin joma iwuok idhi e dalane, en kingi ka king emidhiye, kingi ok wuok wuotho awuotha e kor piny, to nitie kama onyalo wuoke e dalane, throne mare, kodhi timo tich kamachielo. Kuom ranyisi ma nyotimre Homa Bay, ker ne odhi wuoyo kod jopiny. Nodwa noyud oganda kacha, nikech oganda ka be ka koro iwach ni arawa wadhi uru ka ker. Koro nitie gik miluongo ni dynamics, opogre opogre. Ndalo machon cha gi sani gik moko opogre. Wan kaka koro Nairobi kae kuom ranyisi. Samoro ang'e ni unenoga ka jodongo ni offices mag jotelo. Oluong gi ni biuru wagoye mbaka. Gi samo jatelo ni ok dowuogi odhi e ofiswa, wan gi ofis Shauri Moyo. Kowuok kanyo bodhi kucha, samoro ok nyal bedo maber ahinya, ok nyal bedo mayot ahinya. Koro bedo ne mayot, kata wabe bedonwa mayot, ni mbaka mwadwa goyo ni ka nitie kamoro mokwe maber, to wanyalo dhi to wago mbaka ni kamokwe maber. Ma ok nyis ni jodongo koro wuotho awuotha onego bi irwa. Kaka kae wan Kapango, to Kapango ka, minister ok ang' ne wuog e ofise kacha, itere e Shauri Moyo kucha, nobiro e ofis. To ofisni be en mana ofis modesi, ok kama ogai odake. Ogai odak kumoro nono. Koro magi gin gik mwa bende wanyaka wang'e ni dynamics opogre to wawinjo gi kaka gibiro ni ma to onego tim kama. Gin agina gik migoye mbaka. Okay. Mano emomiyo wan ka jaduong' Ahago mondo ji ogo mbaka. Samoro inyalo wacho ni